Asebiro Yesuna Akulora ni komanda jaler Atingo bada Danyisi mar surrender. Agon Nyasaye maduong' moloyo kamano moyawonwa piny odiochieng' ma kawuono gi ng'wonone mondo mi wachak wadonje studio mar Lulwe TV ka biro wacho weche mag Jehova Nyasaye mangima. Maduong' moloyo mokwongo kawachonu nyinga en Bishop Stephen Otieno Juang. Aleme Musanda Holy Ghost Church of East Africa e Nairobi region ka indigo. Kendo agoyo Nyasaye maduong' moloyo kamano mokwongo walam Nyasaye. Agoyo ni niero kamano jaduong' mar ndalo Jehova ma ok ne timo maber yawonwa nono ruodha. Gendini mathoth nyon gi geno maneno kawuono ni kendo ne gidhi nyosruok ka gin kod geno kata moko nopango gik madongo dongo ma ginyalo timo kawuono. To kuom ng'wono mari ya ruodha moko chiew moko be ok ochiew ya Nyasachwa, moko yudore ni nie ute mag jomosetho, moko bende nie ute mag twech, moko bende chung ka ni osiptal mok nyalo to wan go ya Nyarombo imiyo wa thuolo mar neno kawuono kendo kawache wan thuolo kata manyaka mar donje studio ka. Oganda go duto ya Nyarombo man kuomi manyo gombo gik moko duto mane gigombo ya Nyasachwa to chiew kawuono ni ruodha kwayi Kristo mar nyalo jogo moro oganda lweny ni migi teko kod chir mar yudo gigo. Nyasachwa ng'eyo ni iye nitie ya ruodha ni gigo mwagombo neno ya Nyasachwa mok wanyal neno to waneno kuom ng'wono ni kendo kuom teko ni omiyo timnwa maber ka wachako di kwe nyinge Ruoth. Amen. Agoyo niero kamano Nyasaye maduong' kuom miya thuolo mar donjo kae. Abiro kawuono ni biro mokwongo kendo mak biro na mokwongo asebet kabiro to wadwan mondo wapuonjre kawuono to wadhi puonjore wach moro achiel mosebedo ka chendo kendo osechando chunya ahinya. En wach mar dak e kind dhako kod dichwo. Kawuono udi mang'eny osekethore nikech bidhruok otamre udi. To kawuono adwa wuoyo e wach mar bidhruok e ot. Onego wabed nikech parane sama ni manyo min ot midak godo ni, parane sama min ot ne chunyi gombo dak kod wuoyi makoro udak godo ni, ne umanyoru kendo ng'ato ka ng'ato ne chunye gombo mar romo kod nyawadgi. To ka useromo ma usebet usewinjoru nu nyalo dak, ang'o momiyo koro kendo dichwo wang'e ochako ng'icho mopogore, dhako wang'e osechako ng'icho mopogore, dagni koro chako kethore ka mos kata higni 10 pod ok orumo. To kane ukendru e yo mar arus ne usinguru ni gima nyalo pogou en mana tho. Ne usingoru ni gima nyalo pogou en mana tho. Tho pod ok obiro mokawo dhako, tho pod ok obiro mokawo dichwo, to already usepogoru. Dichwo wuotho yore, dhako wuotho yore. Haleluya. Adwa penjo, tang'ono momiyo kaka nyo waherore ka wachako manyore cha ok wanyal endelea herore nyaka chop tho mane wasingore mbele altar mar Jehova Nyasaye pogwa. Amomiyo wapogore piyo. Ibiro yudo e kinde ma kawuono ni ndiyo ayie ni tich tek kendo chwo tiyo matek, mon bende tiyo matek kikuli. Kech ki idho matatu kinyi tiyudo ka mon ne osemondo, moko osedhi mar Kitwara lot, moko dhi waro bando mondo duogo Bully Street, moko bende osewuok dhi Kikomba dhi manyo mtumba, chwo bende dhi moko osedhi Mjengo, moko dhi tije magitiyo. Kidhi kata Mjengo mon bende tiyo. But ka waduogo e ot to nego bed ni koro waduogo e ot kaka familia, ok waduogo kaka jotich, waduogo kaka familia. Dhako oduogo kaka dhako, dichwo bende oduogo kaka dichwo. Koro gima duong' ma nyaka ang' wana time odni ka waseduogo e odni en ni nyaka waduog, dhako kawo responsibilities mage to dichwo kawo responsibilities mage mag ot. Tich maduong' mar dichwo e ot en chiwo. Tich maduong' mar dhako e ot en loso gik ma dichwo osechiwo. Chwo moko oseketore giluongore ni wi udi ni gin e wi ot, to kata gik mowach ni gichiw ok gichiw. Dhako bende koro nosechopo to an extent ma koro kata dichwo kelo to koshughulika go. Dichwo no wuotho matek bodhi omanyo kwota mar ring'o mokelo keto e wi shelf kama onego ketie. Dhako bende oronjo e TV, neno mana Nigeria TV, Nigeria movie. Ok onyal wuok mit odhi olos gicha okel nuon pargi nikech kiwinjo to Sara ne luongo mana Abraham mane jaode ni ruodha, to kawuono dhako manyalo luongo chwore ni ruodha kawuono pinywa ma wanitie mar Kenya ni
maybe kakalo madhi piny mar Uganda, mon pod ni kod luor, kendo ka gibiro Kenya kata winjo ka ni jo Kenya ywak ni gibiro nyi Kenya ywak ni gibiro mage chwogi. But luor gimiluongo ni luor en gima diverse, en koni gi koni. Ok ni nyaka dhako man luor dichwo kende, but dichwo bende nyaka mi chiege luor e gik motimo. Wayudie somo matin e kitabu mar Chakruok 2:18. Wadwa yudo somo e kitabu mar Chakruok 2:18 mawuoyo kuom Adam gi Hawa. 2:18. Ruoth Nyasaye thor mar wiye wacho ni puothe den. Ruoth Nyasaye nowacho niya, ok ber ka dhano obet kende, omiyo abiro miye ng'ama konye. Kuom mano nokawo lowo mochweyo gole ma e thim kod winy duto mi nokelogi ni dhano mondo ochak gi nying, kendo nying mane dhano miyo moro ka moro ema nobedo nyinge. Kamano Adam nomiyo jamni gi le ma e thim kod winy duto nying-gi, to ne pod onge ng'ama konye kata modak kode. Haleluya. Kuom mano Ruoth Nyasaye nomiyo nindo matut otero Adam, kendo kane onindo, Nyasaye nogolo ng'etne achiel mi nochako odino kama nogole ng'edno. Eka noloso dhako gi ng'edno mokele ir Adam, mi Adam nowacho niya, tho ma e kita, chogo moa kuoma, chok ringruok moa kuom ringra, ibiro luonge ni dhako, nikech noa kuom dhano. Ma emomiyo ng'ato weyo wuon gi min to padore kuom chiege, kendo gidoko ringruok achiel. Giduto ne gin duge, to kata kamano kata kamano ne ok gineno ka gin gi wich kuot. Haleluya. Nyasaye okelo nindo matut moketo kuom Adam. Kae to dhi ogolo, in fact Adam ne ok ong'eyo ni nogol ng'etne, but wisdom mane en go ma Nyasaye nosemiye, nomiyo fwenyo ni gini ng'ama okelni en ng'ama owuok kuoma. Nobedo mamor, winjo koywak ni tho. Adam koneno ka Hawa biro to owacho ni tho. Adam owacho ni tho, tiende ni ilo moro donjo chuny Adam. Tho ma e kita, chogo moa kuoma, nikech kidono ne kido machal kod mare. Even though ne Nyasaye okelo gi kod paro mopogore ni mani dichwo to mani dhako. Koro Adam koneno nyako ni kokelne for the first time, kokel imbelene, to wacho ni tho mani kita, dhako no kiti. Ne apenji owadwa kata nyaminwa, dichwo midak gono en kiti, dhako midak gono en kiti. Ang'o momiyo ok inyal bet kod kiti? Nikech kiti chalo tiponi, en your reflection, en kiti. Ang'o momiyo kiti lokore piyo. Ndalo podi ok orumo, kata higni 10 pok orumo, higni 5 pok orumo, to winjruok kosana e odni. Dichwo wang'e osechako neno mopogore, kendo osechako neno moko ma oko, osechako neno nyiri moko ma oko. Owadwa apenji, ang'ono matimi? Nyaminwa apenji, ang'ono matimi momiyo usechako dak only higa achiel kende? Chunyu oseol, koro ok unyal kendo chako dak maber kendo. Odni koro onge kwe, odni dhako koro ok nyal luoko lep dichwo, odni dichwo ok nyal kelo sabun, odni dichwo koro kadwa golo kata pesa to dichwo dhi e cho, odhi golo pesa ge e cho. Kokwaye kata pes chaye, dichwo okweno onge pesa, kodhi to duogo gi siling 50 ama 100, mano kelo for the whole day. To kinde mokalo to nyo nyalo duogo ka uyudo msara moket bahasha e mesa, magi kwan kod dhako kod jaode, magi winjre ni gidhi timo ang'o, mani okownu mama, min nyako, mani okownu min dichwo. Ne gi share their responsibilities, ne gi wuoyo kanyakla. Sani koro dhako osechako, cards koro osekete bwo mesa, dhano koro ok winjre. Adam koyudo chiege cha, to yudo gima ne berne mane ok onyalo loko ni kiti. Haleluya.
Adam oyudo gima ne berne moko nonyalo loko kiti. Koro inta penji nang'o no momiyo iloko kiti kendo iloko piyo piyo. Higni kata riyo pok orumo, dichwo osechako bandho nyathi, dhako nyathi. Chiemo nono, idaka, higni ariyo, podi ok orumo. Hallelujah. Higni ariyo, podi ok orumo. Nyou usekawo singruok ma wadwa yudo e kitabu. Singruok ma wadwa yudo e kitabu mar Jo-Hibrania 6:13. Jo-Hibrania 6:13 wacho niya. Jo-Hibrania 6:13. 6:13 wacho niya. Singruok mar adier mar Nyasaye. Kane Nyasaye osingore ni Ibrahim, to nokuong'ore gi nyinge owuon, nikech onge ng'ama duong' moloye madine okuong're gi nyinge. Nowacho niya, anagwedhi adier, ami nyikwayi bed mang'eny. Kuom mano bang' timo kinda, Ibrahim noyudo gima ne Nyasaye osingore ne. Hallelujah. Idwa winjo ni jogi nodak, Sarah kod Ibrahim, for so many years. Sarah koro nosechopo higni 100, to ne Nyasaye osesingore negi ni nyikwagi biro bedo kaka kwe ma idho nam. Ibrahim ne ok obedo waried ni time osedhi. Ibrahim ne ok obedo waried, ne ok ochako bandho Sarah dhako nyathi. Sarah ema chunye ne koro oseluor nikech noseneno ka ndalo ne koro rum. Koro en ma chunye noseluor. But Ibrahim to ne pod kano singruok, nikech singruok mar Jehova Nyasaye ok dhi nono. Chuny lit kod haraka ma in go nyaminwa kata wadwa, yemomiyo gik mabeyo ma ne Jehova Nyasaye osesingore ni biro odi, biro kalo moko biro, nikech in kod haraka ichako dhiro dhako. Ok anyal dak kodi nikech onge nyathi. Ok anyal dak kodi nikech onge ohala mimiya. Ohala ma dhako mi onge nikech nyathi onge, to ohala nitie nikech dhako luoko lepi. Ohala nitie, haleluya. Ohala nitie nikech dhako ni odak kodi sami onge dhi tich to rito odi. Ohala nitie nikech dhako ni nyose yie moweyo oganda ne, moweyo osiepene mane en go chon kapod en nyako, moyie ni in yemo dwa dak kodi. Koro isechako bendo, onge gimi konyago. Kang' okelni nyathi, okelni nyathi ma nyako, okadwa nyako, ang'o mi kelo nyako. Ochako kelo nyathi ma nyako, okadwa nyako, ang'o mi kelo nyako. Machielo okeli yawuoyi ariyo piyo, ang'o mi ok inyuol nyako. Ne koro ang'o no midwaro osiepa? Ang'o midwaro? Ang'o momoni romo kod gima Nyasaye osemi? Singruok mane Jehova oketo kod Abraham norito singruogni kuom higni mang'eny. Koko bang' Sara gimoro amora. Koko wuon Sara mara. To Sara kobiro mbelene to gochonge piny luonge mana ni Ruoth. Nikech ne gin kod hera. Hera mane ni kind Sara kod Adam, kod Sara kod Abraham, ne en hera moko wuok kuom dhano, nikech ne en hera manie singruok. Yie momiyo ondike kitabu cha mar Chakruok ni nyako nowe jonyuolne, dichwo bende notim kamano, gini makre, gini bed ringruok achiel. Omiyo ringruok achiel, ringri achiel no. Sama ringruok fuoni ni moro machielo winjo rem, to the other fuoni machielo no ok ni kod kwe, nikech ok inyal nindo nikech lweti nyohinyore rami. Tiendi nyohinyore rami. Koro the whole body ok winj kwe. Kaja odi tuo, ibendi tuo, nikech sama odhi osuptal ang' ni dhi kode. Gimoro amora motimo ang' nutim kode. Haleluya. Yamomiyo wach gacha ni dhako nowe jonyuolne, nowe anyuolane. Dichwo bende the same, gini makre, gini bed ringruok achiel. Jogi osebedo ringruok achiel. Lweny ni e odni, koko ni e odni. Tiende ni igori kod ringri wuon. Kwe onge kindi, idhaw midhawni, idhaw gi ringri wuon. Haleluya. Wacho nini ya nyaminwa wadwa. Kwe mosekoso i oduno olal nikech unwege mukelo kwe no osekosan. Nikech ok isepuonjori wuoyo maber kod wuon paru,
wuon paru bende kosepuonjore bedo jambola, jahera, ng'at ma wuoyo maber kod jaode, sama iwuok e tich, iduogo, ichopo e ot. Kichopo e ot, iyudo mama ka onge. Ere kaka iwinjo? Owuok matin, wuok mana matin tu. Nikech usebedo ringruok achiel. Bedo ma onge mar the other part mar body nyiso ni in ng'ama ng'ol, in gi rem i dendi. Chunyi nyaka penji to ere kama min oda ni odhiye? Ere kama jaherana ni odhiye? To in mari nyose we bedo jaherani, kata entie kata onge, ok obadhi. Amomiyo ok ibed concerned. Ang'o ni bedo concerned kod gima timore kuom min paru ama kuom wuon paru? Karang'ono manisewuokie? Haleluya. Karang'ono manisewuokie gi min odi muwuok udhi street ma Nairobi, umanyo kata mana pat moro kata woche, wuotho kata udhi mana Kikomba, udhi dwaro mtumba maybe, wuotho kanyakla achiel, nikech mane e jaherani, onge machielo. Yude kawuono isekele ot, ichalo thuon gweno, isechako manyo nyibuche machielo nikech machon inde tong'. Haleluya. Ang' mamonowa bedo kaka Adam nobedo kod Hawa. In fact, Adam ne winjo Hawa to an extent ma nochopo nyaka kama Hawa odhi bodudorene bodonjo nyaka item. Kech nokodwa kasiri, nokodwa jaode nobed ma chunyi okethre. Nodwaro ni gisik gibed kamano. Abraham bende the same. Ochopo kang' ma Abraham, Saro neno ka Leo osebetie, Leo osebetie. Saro kao jatichne ma iluongo na Haga, mo ohoyo go jaode ni yaw. Seche moko singruok mane Jehova Nyasaye osingore kodwa cha biro kokalo kuom jatichna ni. To Abraham ne ok oyie nikech nong'eyo ni singruok mar Jehova Nyasaye ok dhi adhiya. To nikech dudruok kod hoch ma mon hoyowago nomiyo Abraham oyie motimo gima ne Sara dwaro mondo mor Sara. To in tang'o momiyo dhako kata podi ok convince to in isedonji itimbe makoro itimogo. Itimbe makoro itimogo. Iwinjo ni Nyasaye ne ok ochweyo ni dichwo achiel mon, to nochweyo ni dichwo achiel dhako achiel. Haleluya. Oka kejeli joma maybe Nyasaye oseyudo mon ariyo kata adek kata ang'wen, but awuoyo mane singruok ma Jehova Nyasaye oketo kod dhano. Nikech ka wayudo somo kata Jo-Korintho mokwongo, wayudo somo Jo-Korintho mokwongo 7. Somo Jo-Korintho mokwongo 7. Jo-Korintho, 1 Corinthians, Jo-Korintho mokwongo, wadwa somo 7. Penjo kuom kend. Paulo wuoyo kod Jo-Korintho, ka Jo-Korintho penje e wach mar kend. To koro adwaro dwokou kuom weche mane undiko nupenja ka en gima ber mondo ng'ama dichwo kik bed gi dhako. To adwokou kama: kaka temo mar terruok ng'eny, ahinya ber mondo ng'ato obed gi chiege owuon. Owacho ni ng'ato obed kod chiege, ok mondene owuon. But owacho, Paulo wuoyo kod Jo-Korintho ni ber mondo ng'ato obed kod chiege owuon, ok mondene owuon. Third party, no. Paulo ema wuoyo kod Jo-Korintho ni kaka tem mar terruok ng'eny, ber mondo ng'ato obed kod chiege owuon. To adwokou kama: kaka tem mar terruok ng'eny, ahinya ber mondo ng'ato obed kod chiege owuon, kendo dhako bende obed gi chwore owuon. Dhako bende ni ot ka gi chwore, to jirani kara bindu siepene mowuothogo. To Paulo to wacho ni jogi ni dhako bende nyaka bed kod chwore owuon. Dichwo adiwa achiel obed kod chwore owuon. Dhako bende ni ot ka gi chwore, to ichiro kucho bende iwinjo ni kara ng'ama waro kuome nyanya cha. Haleluya. Iwinjo ni ng'ama waro kuome nyanya cha kara bende ging'ere go mopogore mogwenyore. Koduogi ot, to nikech ng'acha
en ng'ate kendo ng'acha nigi pesa maybe chwore to jamijengo koro gima chwore wacho ko bi winjo owinjo nadi to ng'ere kod ng'at maber moloyo chwore kendo man gi pesa nyalo nyiewo ne law modwaro nyalo nyiewo ne wuoche modwaro. To Paulo to wuoyo kodwa ka siemowa ni kaka tem mar terruok ng'eny ber mondo ng'ato bed kod chiege owuon, dhako bende bed kod chwore owuon. Paulo dhi nyime ka wuoyo kawacho, to adwokou kama: dichwo nyaka tim ni chiege gik moko duto kaka owinjore. Owach niya, dichwo nyaka tim ni chiege gik moko duto kaka owinjore. Gik mowinjore dichwo tim ni chiege en nyaka bed ni kiwuok kucho tikelo pesa mar chiemo, nikech nyithindo ma maybe Nyasaye nosegwedho godo gi gibiro dwaro kata mana kapodi ka Nyasaye ogwedhou kod nyithindo to jaodi ni nyaka chiem kowuok mana e tich ni matek. Dichwo nyaka tim ni chiege gik moko duto mowinjore. Nyaka chiegi rwakre kowuok e tich ni matek. Nyaka in michul ot. Nyaka in mikel mwandu mag ot. Maka dhako yie ni dwa konyi to nyaka ang' nokonyi, ok ochuno ni nyaka ang' nokonyi, but ang' nubed mana piny manu winjru. Ndiko wacho, kendo dhako bende nyaka tim ni chwore kamano. Dhako ok oloyo ringre owuon, to mak mana chwore ema oloyo. Kamano dichwo bende ok oloyo ringre owuon, to mak mana chiege ema oloyo. Haleluya. Ndiko ema wacho, ok ani mawuok kawuono. Ndiko ema wacho, dhako ok nyal loyo ringre owuon, to chwore ema oloyo ringre. Dichwo bende ok nyal loyo ringre owuon, to chwore. Dichwo bende ok nyal loyo ringre owuon, to chiege dhakono ema loyo ni ringre. Koro kisekawo chiegi ni bijwang'o biweyo kamano ni ero i, donge ang' nichun dhako ni nyaka nowuog oko, nowuoth oko. Nikech Paulo osewuoyo kodwa kacha ni temo mar terruok ng'eny. Omiyo ka ang' gik ma dhako ni dwaro e ot ka ok ang' noyud, to chune ni nyaka ang' nowuog oko, ang' nomany gigi oko. Dichwo ni ka ok ang' noyud gik modwaro e ot ka, chuno dichwogni ni nyaka ang' nowuog oko mondo odhi omany gigi oko. Sama ang' dichwogni oselal ni oko e thim kucho, nyaminwa wadwa ibiro dong' ka koro ywak. Nikech koro onge, bet awacho ni kata mana nyiri mine man oko gi mawuondowa malalowa momiyo waketho utewa gi, sama koro ang' iwacho ni duogi bedi e ot, obi obed ni ot, ok obi biro. Biro penji, in ng'ama nyok nyal rito chiege maber? Abiada kodi mondo ibi chanda kaka nyi chando chiegi. Koro emomiyo Paulo wuoyo kodwa maber kabisa. Iwinjo e chakruok ni Adam kawacho ni tho mani en kita, machak kita Adam, nikech ochweye kowuok kuom Adam, gin ringruok achiel. Odhi nyime kowachonwa ni dhako biro weyo min-gi, wuon-gi, jonyuolne, owetene, to biro to manyo chwore. Chwore bende the same. Ne tapenji koro, ini osewach ni iwe minu, iwe wuonu, to pod advice duto nyaminwa pod ikawo kuom mamani mibiro ritogo odi. Pod advice duto wadwa ikawo kuom mamani mibiro ritogo chiegi ot ka. To osewach ni dhako weyo ringruok, weyo jonyuolne, dichwo bende the same. Dhako ni oseyie boweyo jonyuolne moyie dak kodi. Obiro dak kodi kama in mamani nitie, baba nitie. Ang'o momiyo omoni miye luor moromore manyiso no be nyoseyie boweyo jonyuolne? Pod advice mati odni wuok mana kuom jonyuol. Advice ma mama dwa tiyo go odni pod owuok mana kuom mamane, kama mamane nitie. Advice ma baba dwa tiyo go odni pod owuok mana kuom jonyuolne. To ne useweyo, usebedo machwa, ma usebedo jomotegno, moseyie ni dwa bet kadak e ringruok achiel mondo utim giku collectively. Ok awach ni kik wachik itwan jonyuolwa, but kik influence mar jonyuolwa keth dak marwa. Kech ne wasewinjore ma wasedhi wuoth mbele Jehova, e altar mar Jehova, ma wawacho ni gima biro pogowa en tho. Amomiyo koro wayie
gik madhi pogowa gin jonyuolwa. Ang'o momiyo dichwo yie gima koro poge gi chiege en weche mowuok kuom nyiminene, mowuok kuom owetene, mowuok kuom mamane. Ang'o momiyo dhako koro yie weche mapoge gi chwore gin weche mowuok kuom nyiminene, mowuok kuom owetene, mowuok kuom mamane. Ang'o ma mono wayie mondo wabed mana kaka koro wasebetno, mondo wawach ni wan ka koro kata jogi obiro to wabet abeta piny wawinjore. Ka mama obiro to kod wapuonjowa, to puonjowa mana ka wabet an gi jaoda wabet mana ikomwa mar tusita ka wan go, to wuoyo kodwa ka wach ma owacho koda min oda winjo, to wach ma owacho koda kod min oda bende winjo. Haleluya. Mani koro dagni dwa bedo maber ma onge kata gima nyalo ketho dagni. To ka wabiro wabedo joma chiko itgi ni weche mowuok jirani, koro emobiro kod influences moko matindo mang'eny, obiro en ma koro en japuonj, to bende ok odak kata maber e od. En ma koro dwa nyiso mama kaka dak kod chwore. En ma koro dwa nyiso baba na an to kadag kamano. Ng'ami winjo ka wuondi koro ni en ok onyal dak kodok e ot en paka kosedonjo kom i sofa to en pus monindo mok wuo be kuwinj. To indo dwa wuondi mondi duogi odi, mondi koro fisha odi, mondi goja odi, mondi go kel koko kuom nyithindo. To be ing'e maber kaka idak kod min ot ni kaka nyithindo bende biro wuok. Ka nyithindo dak biro wuok oko to gibende giwuok mana gu koko mane odu. Ngum mane odu pile ka pile ni. Yama nyithindo bende kowuok dhi tugo gi jowetegi oko, to nyithindo bende wuogo. Paulo owachonwa ni kaka te mar terruok ng'eny, dichwo bed kod dhako. Dhako bende bed kod chwore owuon, mondo wakal godo tem mar ringruok. En singruok ma ai Abraham osetimo kod Jehova Nyasaye. Omiyo koro chunye ok ang'ich kata ka girito higni 100, to chunye ok ang'ich. Bende ok one ni nitie rem moro e odno. Bende ok one ni nitie gimoko sana e odno. Mwandu nitie, gik mang'eny nitie. Ng'i ane kisomo e kitabu mar kitabu ma wuoyo kuom Ana Nyafanuel. Ana ne gin mon ariyo. Ne kaka ne Ana chandore e lwet Penina. Ng'i ane kaka Ana ne chandore e lwet Penina. Ndio Elkana ma jaode ohere kendo gidak maber ndi. But chuny Ana to ywak nikech nitie rem e ot. Kendo mani ema ne chakruok mar nyiero mane nyieke nyierego. Ne bedo ni Ana ne gin kod Elkana kende seche moko ne doko bedo chandruok. Ne ok dobedo chandruok mang'eny. Ng'e ute ma dhano nitie ariyo. Moko nitie chwo, ang'eyo ni nitie chwo mong'eyo rito doho maber malich. Kendo giketo discipline i mondo gigonge magwarore kod nyawadgi. To nitie chwo moko ma gin nyakony chiel. Controlling doho tamogi. Inwa ka koro koduogo koni to wacho weche mane ogolo koni gi kocha. Ka oduogo komachielo ka weche mowuogo koni odwoko koni. Koro inwang'o ka mine gi ka giwuotho oko kato gina thuond gwen ariyo mosekuot ma koro dwagore. Agoni Nyasaye maduong' moloyo erokamano. Chunya gombo ni mondo wabed joman kod integrity ma chunygi oikore kendo morito miechgi maber, nikech dalani to ng'ama biro rito ni onge. Agoyo ni erokamano jawinjo, kata kichiko itini wechegi, ok awach wechegi mondo agoyigo, ok awach wechegi mondo ami chunyi otho, but awacho wechegi mondo duoki ir Kristo. Kaka asewachonu, nyinga en Bishop Stephen Otieno Juang, aja Ugenya Ugolo. To Nyasaye olosona kama leme e dala mar Kaloleni ei Nairobi kae. Tamor kendo akwayo ni weche mawacho gi mondo dwokou mana ir Jehova Nyasaye, kik gigolu kuom Jehova Nyasaye. Maduong' mokwongo agoyo ni min oda Mary aor erokamano bende kuom yie mondo amond ga wuok kabiro yalo injili e TV ka. To maduong' kendo agoyo ni Archbishop mara Julius Owiti Wuon Okomo bende erokamano kuom yie na mondo mi abed ng'ama nyalo yalo e television kendo tega kuom weche mag Jehova Nyasaye, kaachiel kod assistant ach mare Peter Uma Wuon Moro. To moloyo beduru motegno kuom Kristo jowa ma jo Nyasaye. Nyasaye mondo gwedhu ka uwinjo kendo ukaw okonyu mondo Nyasaye obed jakoru. Erokamano walam Jehova Nyasaye. Aseyie ni ber jaduong' mar ndalo
itimo maber kikela e studio ka mondo awach wachni e okinyi ma kawuononi. To moloyo jaduong' man ndalo ganda mabiro winjo wechegi obed weche majiwogi kendo makidwokogi kuomi a nyarombo mang'uon. Kik gibed weche magolo oganda gi kuomi. Ji nitie mathoth man kod chandruoge mopogore opogore ya Jehova ma utegi bende koro dhi ka kethore, moko utegi kethore Nyasachwa, moko bende oseriembe udi nikech gikoso makata macha. Nyarombo ma jang'wono moko bende obiro e udigo kobiro kod paro mogwenyoro miyo ute moko osekethore. Tadwa kwayi Nyasaye mokne kod wang' ni par nyamin makoro osewuok e ode nikech ibandhe nyathi, imiye nyathino mondo odni oduogo ochak obed kod kwe. Adwa kwayi Nyasaye in mimenyo koni koda kocha nyamin madichuo koro oseweyo nikech lweteni nono ya ruodha ok onyal manyo yudo nyako moro man kando kacha matiyo man kod pesa. Nyasaye nyamin ni bende mi pesa mondo bed kod konyruok mondo chak idwok ne ng'etni miwachone mano ringre owuon. Kitimo kamano Ruoth biro goni erokamano. Ting'wa malo wan ji duto ma lamo i kawuononi. Oganda go ma bende ok oseng'eyo wachni Ruodha, fwenygi kendi manygi kendi nyisgi wachni mondo gibed joma wacho wachni. Ai lamo ka yie ni Nyasaye maduong' moloyo. Tigwedh nyaka studio mar Lolwe ka gi jotelo duto man ka achiel kod nyimine gi nyithindo duto matiyo kaya nyarombo ma jang'wono chieng' maler. Kitimo kamano biro goni ni erokamano. Migi gigo magikoso ya Nyasachwa. Kitimo kamano goni erokamano nyinge Yesu Kristo Ruoth. Amen. Ng'wono mar Ruodh Yesu Kristo, hera mar Nyasaye Wuoro, larruok mar Roho Maler, sikona nyaka chieng'. Amen. Erokamano uru.